Anyalo wacho ni e boma mar Nairobi phone snatching nosebedo e okang' mamalo. Tiyudo ni jok matimo phone snatching ok gin jogewa asa gionge sako. Iyudo ni ng'ato sani en onindo kochopo godhiambo obiro e stage to onyiso nyawadgi nikech ging'ere gi ng'ato ni konya konya gi apiko ni ni an gi mteja kare mteja ma en go en snatcher mar phone. Maka maka paro no gi kanyo Elia, ng'ine biro bedo ka duogo iri mar mondo mi wanon matut kaluwore kod penjo ma bende jopiny oro. Wadhi e kaunti ma Homa Bay nyakwar Mgejwang'a. Ali Abich nitiere e kaunti ma Homa Bay. Okinyi ma kawuono kaka wamenyo sekta mano mar jo bodaboda, geno mara ni nitiere gi jo bodaboda kanyo mar mondo mi gin bende gilere midhiero ma bende gisebedo ka gikadhe kaachiel kod kaka inyalo res sekta mar bodaboda. Abich kiwinja, amosi ni misawa kaunti ma Homa Bay ochiew nade, tinyalo mana kawo twak gi kanyo. Erokamano ahinya Sharon, wawinji makare ka intiere e studio marwa Nairobi. Mana kaka wachono endo, wan ka an ka abago twak kod moko kuom jogo eko mantie e sekta mar apiko ma wang'iyo masiche ma osebedo ka ikelo e pacho kaendi gi sekta mar bodaboda, kendo en morna mar bedo gi moko kuom joriemb apiko e kaunti ma Homa Bay kaendi ma wadwa gogo mbaka wang'e ni to gin ang'o gini ma medo masiche mag apaya mag apiko, to en gin ang'o gini monego bed ni jogo eko manie sekta ni timo mar konyo e duoko piny masiche mag mag apaya mag apiko ma osebedo ka hinyo ji mathoth kod hinyruok ka bende nitie kata oganda mathoth mokalo ma osewito ngimagi kaluwore kod masiche mag apiko ma thoro jukogi e kinde ma gin e tijegi eki. Kata sani kinyalo neno picha achiel kachiel, nitie masira motimore piny kanyo, piny mwalo kanyo kinyalo neno picha achiel kachiel en masira motimore monywando japiko kaachiel kod jariembo jariemb nyamburko moro, kendo aneno ka ji ochokore kanyo kang'eno to ere kaka kit hinyruok mane mowuok e masira motimore mojuko japiko kaachiel kod jagono endo mane nitie wuoth mantiere nyamburko ma ji giwegi. Kineno ka ji ogudore kanyo ng'iyo ni to en kit pek mane ma masira nokelo. Kopogore kod mano, Sharon, an kar kod moko kuom jogo eko mantie e sekta mar piko apiko ma be kaendi mwabiro bago kod twak mondo ginyiswa ni to gin ang'o gini makelo pek mar masiche mag apaya mathoro juko jogo eko mantie e sekta mar apiko pacho kaendi. Abiro chako kod nyingi ting'iswa ni in kaka achiel kuom jo apiko ma be kaendi, chako gi nyingi ting'iswa ni en pek mane mosebedo e sekta mar apiko mamiyo masiche mag apaya thoro medore okinyi gotieno e sekta mar apiko e pacho kaendi. Erokamano, gi nyinga iluonga ni Isaiah Ogola, an ja bodaboda Homa Bay town ka. En adieri ni sekta mar apiko osebedo gi shida korka weche mag, mag ajali. Ajali timore kuonde ka kuonde, wang' ka wang' e taondwa ka. Mokwongo madang' awach maduong' ni moloyo maduong' gima walak en puonj. Gimomiyo awacho ni ma puonj, nitie kaka waaya kuonde ma wantiere kata mwechewa kuma waaye ka wasetieko sikul, mana kaka wang'eyo ni Kenya ka onge tije. Koro ka wasetieko sikul to wadhi adhiya wadonjo e sekta mar apiko ni wan e ndara. Koro walak puonj kendo waonge gi puonj. Koro akwayo ni puonj mondo obede mokwongo mondo wang'e signs mag road. Wang'i ni ka wan e barabara wanyalo donjo nang'o. Mano koro ma wach maduong' ma puonj en gima walak. Mar ariyo en wach mar self discipline. Waonge gi discipline ka korruok mar sekta mar apiko ka. Mokwongo wanyalo wacho ni seche moko ka wan e sekta wani wadonje e sekta wani ka wamer. Apiko gima chalo apiko ni kimer ok inyal riembe kimer nikech apiko mor to in be kimer to wiyi mor. Koro ma ka in e barabara to yudo ni inyalo kelo weche mag ajali. Koro ma nyaka wabed gi miluongo ni self discipline kata discipline nyaka wabedgo ka wan e sekta wa ka mar apiko. Mar adek kendo mogik anyalo wacho ni walak gima iwan wantie gi gima iluongo ni araka. Araka wantiere go ka e sekta mar apiko ka wachalo paka ma nigi araka ma kata iyawne mana dhoot to oneno mana ni dhoodno ok dhi kete mapiyo piyo iwuog e gama. Koro araka bende wabedogo e wang'ayo ka nikech kata ka wadonjo e highway ok wang'i left and right, watho athoa donjo. Koro magi gik makelo weche mag ajali bedo mang'eny e sekta mar apiko ka. Koro magi kaka wan jo bodaboda kane wanyalo ng'eyo gigi ye to ne wanyalo bedo e opara maber kendo ne wanyalo duoko wach mar ajali mar sekta mar apiko piny e Homa Bay. Kapok aweyo adhi kamachielo, iwacho weche adek ma samoro kelo pek mar ajali mag masiche mag apaya matimore mag apiko. Ok ang'eyo ni kaka un jo apiko onego bed ni nitie chike moluw kata onego bed ni udhi e driving school mondo upuonjru riembo apiko. Ok ang'eyo ni kaka jogo eko mantie e sekta mar apiko ka be ineno ka joge uluwo chike madwarore mondo gidhi giyud tiegruok mondo gibed gi license margi ma yienegi riembo apiko. Ok ni ng'ato wuok e ode to tek ni ong'e riembo apiko, tek ni ong'e tugo apiko manyalo mor to odhi kendo ochako ting'o jowuoth makelo masiche. En erokamano makende adieri wach mar puonjruok korka apiko ni en gima kata an owuon agombo. To gini mondo adhi madhi atime en ni nyaka ofuko na bed maber. To ma samoro nyalo nyisa kaluwore gi sani be kaka pek mar uchumi ni malo, ok anyal pogo madhi go e sikul mondo adhi ang'e. Driving, riembo kaka dang' ang'e riembo apiko kacha to gima dhi chame ot. Koro gini en gima gombo kabisa ma kadipo ni nitiere kata ja sirikal kata system mar government nyalo wuok oko mondo okonywa wach mar puonjruok mondo wabed gi ng'eyo matut e wach mar apiko ni dang' obed gima konyowa. Kendo akwayo MP wa marwa mar ma Homa Bay ka ne owe nindo sana owuognwa oko kata miwa jok moko manyalo biro mondo opuonjwa ka mondo wang'e weche mag barabara. Kamano ahinya. E chakare gi nyingi tinyiso ni to pachi en ang'o kaluwore kod twak mwadhigo nyime ka. Ang'o ma iseneno ka miyo masiche mag apiko medore kuonde ma opogore opogore? To ang'o minyalo tim mar konyo e duoko chien masiche mosebedo ka weyo ji kod hinyruok ka moko bende wito ngimagi kaluwore kod masiche mikelo kod apiko e pacho ka? Erokamano Ali Abich. An iluonga ni Brian Odhiambo Agutu. An organizing secretary mar Boda Boda Association Homa Bay Sub County mangima. Mokwongo, gima duong' momiyo ajali ng'eny e barabara en lack of skills. Waonge lony. Ka iyudo ka sector mar pikipiki kawuono ji ng'enye, youth ng'eny ka nikech tich onge. Koro ng'ato tieko skul kama to biro to koro ka wan gi jam. Koro ka jam nitie to paro be pogore. Mano e gima changia ajali kabisa. Aja, ka wasebedo ni waonge skills, ok wanyal yudo license nikech ok inyal yudo license kok idhi e driving school. Mar ariyo, ok inyal yudo gi ok wan gi gears mag riembo, iluongo ni driving gears kaka helmet, the reflectives, jackets and gik machalo kata ka gik mirwako mapek miyo walalo ngimawa. Mar ariyo en achaye ma wayudo kuom jogeche. Iyudo ka jogeche moko ok adwa wacho jogeche mag lakini jogeche moko ochajo apiko ma kata ka japiko nie line ne to en ochome kanyo ogwe nikech onge maber ni kodhi kode ka polis kata kobila kacha to ng'ani onge gik midwaro koro en odhi loyo kes. Maduong' moloyo Ali Abich, wan wakwayo nitie jotelo moko mosetemo chung' kodwa moseterowa e skul kaka Honorable George Ouma Miari. Wagone erokamano okawo ji to oteroga e driving school to gi jotelo mamoko. Wakwayo the governor MP marwa kaachiel gi jotelo moko duto te mondo okonywa jo apiko nikech yuto thin. Jo apiko gi ema tero nyithindo e skul kendo nyithindgi somo e skul mabecho. Koro wakwayo ni training ema dwarore to wayud support moromo. Kapok atieko, nitie training moro mane sirikal mamalo notimo ne jo apiko wa ka. And ne otimnwa gi jo NYS to pok waneno chenro moro amora bang' mano. Koro wakwayo sirikal ni training moro mane gitere jowa ka. Ka license go are ready to gimiyo jowa mondo jowa obed well equipped mondo gidhi mbele gi tijegi. Okay. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Abiro tiyo kodi chakane gi nyingi ting'iswa ni kaka un japiko, ang'o mineno ka onego bed ni itimo mar konyo e duoko masiche mag apaya mathoro juko jogo mantie e sekta mar apiko e pacho kaendi? Erokamano, gi nyinga iluonga ni Geoffrey Okoth. Ajadak ma Homa Bay town ka. Mana kaka jo osewacho, ok adhi nuoyo. En mana ni e apiko ka nitie jowa molak ok, yani ok gidhi e tiegruok malong'o. Nikech iyudo ka ng'ato wuok awuoka from nowhere to odonjo adonja apiko. Pok odhi e training, oonge skills mag donjo e ndara. Koro mago ema kelo masirni e ndara. Mar ariyo, wadhi kwayo sirikal mondo ong'e kaka nyalo konyowa e yor training nikech training moro nokel ka kata an adhiye to nyaka gi sani duoko moseduogona maber manyalo nyiso ni nacha adhi e training no onge nikech kata nitie pesa mane sirikal okawo mane wadhigo e training no. Koro gima daher mar mondo akwa ni apiko ka osebedo ema e gima konyowa to iyudo ka ng'ato a ode omer kaka odwa donjo e ndara ok ong'e maber but kwang'iyo kaka wanyalo control ourselves to wanyalo kaka konyore. Kapok aweyi, nitie gimoro e apiko ka miluongo ni squad. Iyudo ka ng'ato biro en oonge pikipiki to ochung' kanyo mondo omiye squad. Tiende ni ng'ama nigi apiko miye apiko matiyo monyalo tiyogo e odiochieng' kasto ka gik odhiambo to okelone gimoro matin. Ok ang'e ni maendi be en achiel kuom gigo mamedo kelo masiche mag apaya e sekta mar apiko. Yeah, mago be nitiere nikech iyudo ka ng'ato a ode to oyudo ka ng'ato nigi apiko, ng'ato osemondo e pap to oseyudo matin but ng'ani biro nene ni pok ayudo gimoro matin manyalo dhi go ot koro konye gi apiko nikech ng'ani be kia malong'o kuma oseriembe malong'o be onge. Koro in kaka apiko imiye nikech obiro ni koywa nikech seche moko inya tuone to bang'e to odhi okwali kwa ng'ani nobiro na mondo akonye but kaka kanya konye notame. Koro amiye apiko but koa bang'e kanyo idhi yudo cause accident. Koro magi gik makelo masinde e pacho kaendi. Sharon, mano ne wan achiel kachiel kod jogo eko mantie e sekta mar apiko ma e boma ma Homa Bay kaendi ka iwinjo ka giwacho moko kuom gigo eko ma gineno kaka osebedo ka nyayo masiche mag apaya e sekta mar apiko kod gigo eko made gigombi mondo sirikal kaachiel kod migepe mamoko kaachiel kod jo apiko giwegi oti kanyakla maneno ni giduoko piny masiche mag apiko ma bende oseweyo oganda mathoth kod songa ka bende nitie kata oganda mathoth mokalo ma osewito ngimagi kaluwore kod masiche mag apiko ma sani koro odwa jimbore kor gwenge ma pacho kaendi. Ka ok kamano to ok abi ketho sa, abiro duoki achiel kachiel e studio marwa Nairobi mondo idhi nyime kod twak gi welo ma in go kwang'iyo ni to en ang'o gini minyalo tim mar konyo duoko piny masiche mag apaya mathoro hinyo ogandawa e sekta mar apiko e pacho kaendi. Sharon. Abich awinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom loso kod moko kuom joriemb apiko e kaunti mano ma Homa Bay. Nyakoro Mgajwang', geno mara ni iwinjo twak makamano mago mag jo apiko. En mana ni gima nadhiera gi jo apiko e kaunti ma Homa Bay, thothgi ok orwako helmet. Awich akia ni kapod inyalo abich kinyalo mana winja, akia ni nitiere japiko moro kanyo ma samoro minyalo loso godo mok orwako kata mana helmet. Tipenje ni shida ni kanye. Nikech thothne aneno kata mana ka japicha, ang'e ni James Latane ema kawo picha e kaunti ma Homa Bay kanyo. Thothgi ka giriembo kata mana king'iyo toki, thothgi onge kod helmet. Rwako helmet kata gigo eko ma konyo e reso ngima en achiel kuom gigo manyalo konyo mokalo e reso ngima japiko po ni masira mar apaya otimore. To aneno ka in abiro in e sekta mar pikipiki kendo achiel kuom jogo eko ma sani koro tiyo e boma ma Homa Bay kaendi. Waneno kaka irwakori kamandi e kaka ibiro kawo apiko ni kidhi nyime kod chenro mag tiji. En pek mane ma japiko nene e rwako helmet? Erokamano Ale Abich. Ok en ni kaka an ni kaka ariembo apiko, ne an mana e bura moro to abiro, arwakora kendo arwako gik mabeyo. Pek manitie en ni jowagi gin ema gi ignore rwako helmet. Onge pek mar rwako helmet nikech rwako helmet ne maka ang' agora piny ka to dhi konyo wiya. Kata ka agore gari dhi konyo wiya. Mak mana jowa ma puuza chikni onge pek moro amora. And wajiwo jowa mondo girwak helmet. Nitie jo apiko moko mawacho kata an aseneno moko ma kiidho apiko to ipenjo ni dak ineno kirwako helmet to okoni helmet thung'e miyo ok onen ma ok owinj maber, miyo kata ka gari moro wuok ng'eye to ok onyal winjo maber. Be en adieri ni sama irwako helmet to nyalo miyo ok i concentrate e ndara sama iriembo? Ok en kamano, en miriambo. Sama irwako helmet no, koka in gi inyalo bedo attentive nikech ing'iyo barabara, nikech yamo mago wang'i kata madonjo e umi kata mago iti onge. Emomiyo wakwa jowa ni mondo odhi e training, nikech sama idhi e training tinyisi ber mar rwako helmet. Onge pek e rwako helmet. Kamano. Erokamano ahinya Sharon, iwinjo kuom achiel kuom japiko no endo pek. En adieri ni thoth jo apiko osebedo gi pek mar rwako helmet, to samoro giparo ni rwako helmet ni en mana mar ne obila kende, to en mar konyo ngima. Iwinjo kowacho ni samoro inyalo yudo ka masira juki tigo igori piny, to poni kirwako helmet nyalo konyo e geng'o masira moko masira moko manyalo juki e wiyi ma kony ngimani poni irwako helmet seche ma idhi nyime kod tiji mar riembo apiko. Kendo en kwayo mogolo ne jowetegi mondo obed gi ka rwako gigo eko mowinjore kamoting'o life jacket kod reflector mondo gibed makare e kinde ma gidhi nyime kod chenrogi mag tich e sekta mar piko e apeni mopogore e pacho kaendi. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich kuom twak maliw mibedo kanyo kod joriemb bodaboda e kaunti ma Homa Bay. Wawinjogi e yo